ahinya mago mawuok Garissa Lodge giwuok gidhi kanye bende nitie chenro moro amora ma osebedo kotudru kodgi mondo mi ging'e chenro ma untierego mar bero boma ma Kisumu ka idarogi? Gima watimo ok en daro ji kaka ji wacho ni daro ji. Watimo gimluongo kisungu ni RAP, Resettlement Allocation Plan. Wagolo ji kama ok ber ahinya, watemo tero gi kuond moger mag uso. Jo Garissa Lodge, ja Nyamlori, jo Pindi Street, jo Otieno yo gi jo Book area dhi Uhuru Business Market. Mae chiro manoger gi pesa mang'eny kabisa. To en chiro manoger mondo ji oyud kama yute, koro kama giloke. Koro momiyo wachiwo ndalo malach mondo gidar, ok nwadaro gi thuon, giwuok kuma gintie gidhiye. To gino wach process dhi mbele. Wach tero gi kanyo